Kosoro ni jatend piny William Ruto joga put madhi tayo chenro mag nono yango kendo puodho mar chiwo chudo ne ji manoyudo midhiero kata hinyruok e kinde mag ng'anyo mane oweyo ji kod adhonde kendo ji mamoko bende kawito ngimagi. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka iroketo e tim biro mar kanyakla mar duond bura mar ODM to kod UDA, jatend piny William Ruto chwoga put madhi tayo chenro mar nono yango e kendo puodho mar chiwo chudo ne ji mane oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo koa higa mar 2017 nyaka ng'anyo ma higa niendi. Aput mochwo e kom kod Ngire Mutua oting'o jokanyo kaka Kennedy Ogeto, Irungu Hatton, Dr. Duncan Ojwang, Juliet Chepkemei e kind mamoko. Gin kod ting' mar biro loso lai mong'ith madhi yango kendo piedho jogo mane ohinyore kinde mag ng'anyo kapok giyudo chudo. Apudno bende biro romo kendo twak kod jokanyo monywando nyaka familia mag jogo mane oyudo hinyruok. Bende gidhi fuono matut maling'ling magichoko kuom duol kaka makeo ne ratich oganda pacho ka e KNCHR, mano mar IPOA marango tije mag obila, mano mar obila NPS to kod migawo mar thieth MOH. Apudno biro mako bura ne jomo yudi kani kod ketho kendo neno ka nitiere tibiro chwal ne apisi mar jomin buche ODPP. Bende gibiro chwalo paro mar chik ne od bura koponi nitiere kama inyal timie lokruok e chike mag tayo ng'anyo ma pacho ka. Eka bang'e to lipodni biro renji ne jatend piny William Ruto. Moko kuom jok manoyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo man kod adhonde mag ng'anyogo e kaunti ma Siaya koro dwaro ni mondo kik wegi oko e chenrono. Sebedo gi shida mang'eny kaka nyalo timo onge, tienda ni bende nigi shida. Kaka ni lisasi ogowe nodhi oturo chogo, koro tek. Koro asedhi osiptal be kadhiye bende idwaro pesa bende aonge go. Koro kaka nyalo konyora bende tek. Akwaya kaka nawinjo ni sirikal mamalo dwa konyowa. Koro nakwaya ni kapo nokonyowa tayude kanyalo thiedhra mondo tienda ni ochange duge wang'e. Andamano na hinyre 2023 bondo ka. En giminya ng'ad nikech lisasi nowuo tielo. Koro aka nani e osiptal, asewuok e osiptal, asebedo gi thagruok nikech an ng'ama ne tiyo tije, ng'ama ne rimbo mana piko ka konyo joge. Jomoko register mondo oyude hakigi kaka wan wabe jok mana ohinyi e maandamano, wabende wakwayo ni mondo okelnwa gino mondo wabe waregister. To e kaunti ma Migori, ujende mane okale matek kinde mag ng'anyogo bende dwaro ni mondo range kod wang' mamuol e chenrono. Koro kwadwar ni ng'ato dhi okaw pesa gi, nobiro nodhi chulogo jomohinyore, to samoro pesa go dhi tiyogo mana yore moko mag siasa mar berore mondo mi okony jogene. Wabed piny, to warew par achiel, kiloso komiti to ung'e jok ma udil godo, joge mong'eyo jok manowito ngimagi, joge mong'eyo jok ma pod ong'ol nyaka kawuono man gi injury mar lisasi e dendgi. Bunge la wananchi mane chiayo ng'anyo ka kendo kano wachi to jobunge la wananchi mane moko ga ng'anyo ka gito gine udi. Sani pesa dwa wuok, sani jotelo koro dwa kawo joge gi magiyero. To awinjo ni list moro nitie, to list no anake kumeyode. To ng'a nyalo konyo en jakom Osewe, ni en jatao en mane nitie wechego sama ne wechego timore. Na sahi anakuja yeye ndiye yule alikuwa ameumia kwa maandamano. So mimi naomba kama venye mwenyekiti ameongea, komiti itengenezwe, watu waangaliwe. Tarik 8 dwe mar 8 higani, jatend piny William Ruto ne owala put mar ji 5 mane meeting mar keto e tim e chudo mag jong'anyo. Barua mane ochwe kom kod jatend piny kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga. Walter Nyambaga, Ramogi TV.